Nikita chato ningumia. No! Iwachone? Nikita to ningumia. To kadwa na wuoyi matin. Kongilingalinga, ninginge introduction no is very, by the way, introduction no is very, that is a key. Iwachone dwa Nikita. To Nikita kabedo go akosango. Nikita ningumia mia. Nikita kiwatch gini sacha kachi lunga na Waltinga. Dong Nikita ni chiwod vipi? Negizo nyomre. Dong ne chon oksane. Dong sani tinga wood fi date. Koso. Dong macha bwana. Like Miauru Nikita. Final, wawe uweche mang'eny. Miauru Nikita. Mondo apoguru jigi jo. Apenji, ok diwach kata ni ati jogi olos dak? Nikita tera wendo Sako Migori. No, in serious kosi wa alo bwana. Ngeni ya bwana jineno gini? Tudonga uwe mbele kamera. Ango Nikita. Final. Yeah. Studio. Tumnie studio. Adwa na lost the Nikita. Maber. Tum love mo poto. Maber. Mo atim ne video. Before atim video abro chaka doge gym. Na wewe kidogo. Bro bedo mukuot. You got to be Monday so. Nikita kamo chope. Chalma ngato se sande giera somehow. Koro dwaro ngato moro machalo kaka an mabolore. Monge weche mag mapenzi gi maber. Madekeza mtu, you understand? Yeah. Koro ko chopo ka. Ko biro ka. To bro yude full. Manonga munu tugo giera no ingene okawinji. Nikita wuono ng'eyo kama ero se sande go. Ya elewa. Omewacho ni ko chopo ka. To bro yudo mopogore. Bro ka koro ber zaidi mo bro regre tem kata no. Ochak gini ochon makata no yuda chon. You understand? Yes, koro Nikita karibu home, karibu nyumbani. Dabe no, dabe ni bana ina igeni Nikita no se nyomdo koro edwoko dhiango se dwa timo nao. No nyome dhok adi. Nikita no nyom dhok adi. To ka dhok ema no nyoma, ka no nyome dhok adek, abro medo wi dhok adek go kata dhok ang'wen mondo gibed dhok abiriyo. Koro ibro ng'eni to ere mar ng'ama dhoge ng'eny. Koka man to kaw dhok ka odwoki ta nyome dhoga. Ngech wan gi dhok opong'o kul dala. Dhok mamek adhi agonya. Dhiang' opong' kacha iluongo ne Raila. Tadhi agonyo dhiang' to adhi nyumo dhako. Ajawa nigi teko. Ajawa yudo loch mare. En Madaraka Day manigi ndhadhu. Tarik 1 dwe mar 6 e Gesa Villa behind Umoja One Market Dumburu. Starlig Entertainment keloni Heramit Tolit album launch kod jangolo V Mdogo. Prince Max Okoth Jarapogi, Elvis Kadori, Tony Ndiema, Kaka Talanta kod Aungo Wuda Wendo Machine. Dhiketo johera wikok gi kod ngolo na moyiech. Donjo shillings 400, VIP shillings 1000. Kaja tabudho no bed MC Omari Nash. Madho kongwa sasa okber gi ngimani kendo ko yiene rawera mantie boy igni 18 kwa tokal. Oteni okelni kod LTN Luo Trending Nation kama mopandi inyenyo elela. Nyakora mogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile. Koponi atipoke subscribe ne channel ni endi to subscribe mondo samoro moro ma wan ka endi tiyudo wa achiel kachiel. Kawuono ni endi wachako biro ka endi wan gi Waltinga mabende
osebedo ka winjo gik mopogore opogore kanyo no endo, to kata kamano pok oyudo time mondo mi bende owuoye. Kawuono wakele kaendi mondo mi bende owachnwa achiel, ariyo, adek. Gimitimo en ni kopo ni ing'e maber ni in gi wach moro timanyowa achiel kachiel Luo Trending Nation, but waweuru bedo kaka joluo ni wabayo weche gi chien. Gik moko en gik miwacho to rumo, nikech iwacho ni ng'ata ng'ata nobiro e piny dichiel kendo biro e dhe dichiel. Bir koda nyaka watieki wawinjane ni Awuol Tinga nega ng'o mudwaro konwa kawuono. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae, kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, ne adieri makende. Nyakwamogi machiegni kendo wan kaendi gi Awuol Tinga. Awuol opong' ma mok bere bere. Awuol kuongi ka udholo ni endi be imose jopiny. Andi mama koni in kawuono in boss. Tich ni en mana wuoyo. Okay. Na chuna wuoyo. Gi nyinga iluonga ni Walter Douglas. Lakini ang'era gi nying mar Awuol Tinga. Yes. Kamano. Sani ing'eni podi ne e jawa industry to asekawo kinde mathoth ahinya kokwaneni kigo bul. Dikodwa ni sani ni wea jawa koso in kanye? Gicha be bul adier, gicha drum. Drum. An nagoga drum. Alafu kumano bende anona chaka tingra ne malo matin. And anegi nagola duonda kidogo. Mondo jopiny bende winja. At least ang'e kama atemo ng'e kama stand na nyabede. Kaen bul, kaen drum to obed drum, kaen wer to en wer. Koro awe samoro nyalo leng'ore kopando mangine yo. Koro gisani mo nyalo wacho ni poke decide on what you want to do e jawa. Inyalo wer, inyalo go drum. Anyalo timo gi both. Though sani pod an piny. Eka chako wach mar werno. Yes. Koro kachako wach mar werno. Pod anyalo ga drum lakini pacha ni kacha. Manyiso ni segolo wende ni moko achiel ariyo adek, koso chunyi koni ni nyalo golo wer? Wer nitie YouTube. Wer nitie YouTube kanyo. Ng'ama dwa winja, you just search Ngima Dhano by Awuol Tinga. Nitiere kanyo bende Nyajoimbo by Awuol Tinga. Yeah. Manyiso ni koro wanyalo wacho ni ing'ama jangolo mago drum. Gisani endi nitie ng'ama igone drum koso podi yweyo matin, koso isechako live band matin? Gisani gima timore gi jowagi ni ka inja keyboard to oro in dancer to gineni e media or gineni e YouTube ka maybe in gi wer moro to nitie kaka gichako limiti. Gichich ni maybe samoro nyalo bedo idwa piem kode samoro nyalo bedo sebedo band leader kivyako, koro ka tich bedo matek. Lakini gian to podi an chien ma dwaro mana support. Yeah. Nyakwamogi aneno kaendi be kare ne waketo gini bwana director kotimo maber. Director dako konwa ni waketo logo ataro. Koro gisani nitiere gik mang'eny matimore ajawa kaendi to in part mara jawa. You are part and parcel mara jawa. Generally nyalo wacho ni sani neno ka ajawa dhi nade? So far Bwana mano ja drum go so far. Okay. So far
To en achiel ene minuoe no. Okay, so far. Wawati kode, ngase chako tiyo kode. So far, thum ose upgrade, thum ose dhi beyond kama ne entiere. Kik wawuondre. Omineno kata ka koko gi te. Nitie because osel. Yeah. Thum ber. Manyiso ni in ko magore mbui gi. I-support gi koso pengo gi nikech ing'eni kwa ng'eyo kata kaka jo modern time mano jo urban time mano kumoting'o KRG, jo moting'o Willy Paul and some other artists. Idhi yudo ka koko ge gina koko mano mol and they take it a positive side. And then kata king'iyo bongo music ibiro yudo ka en gik matimore, yudo ka media is so active because of media personnel. Naneno ka chendo kaka Katalanto go dhoge piny kabisa mowacho ni media marwa iketho gi jok moko timo, jok moko somo, jok makia gik ma media entail. Tigina amba parone ka chani ati wan gi jo media to wan gi media personnel, manyiso ni en ng'ama tiyo tij media maybe nikech passion, something of that kind. Medo parone kaka Talanta kanyo. To in on your side akia ni in tiwinje nade? Gima nyalo wacho mari. Gima mineno ka koni ne thum ni beto grow. Ok kata bet awangla grow. Wuok kama ne nitie odonja another level. So kose donja another level, nitie jomoko mo create negi tich. O create negi job. And plus koko magore. Gore because gino upgrade. To because gomino ka maybe samoro wanyalo kawe marach ningech gigi wawende. Mar KRG the Don gini macho pokore gi ma joka gine gi ng'iyogo. But one ma owendo ka. But with the time obro bana pick maber. Yeah. Mostly aneno ka nitie jothumbe moko ma will keep quiet. Akia ni gini osedonjo negi to akia ni giwuondore awuonda. Ng'at machalo kaka Prince Indah. In most cases ibiro yudo ni ka gimoro iwacho kuom Prince Indah to mostly ojaleng. Odongo Swag be pok aneno ka nigi kierere mar mbui. Bende nyalo yudo ka ji wacho achiel ariyo adek kacha chendo to dongo be leng. Debed ni jothumbe wage magi jothumbe makoro se realize mose understand industry ne magi gik manyaka bede nyaka obed gi media personnel, nyaka wewi, nyaka ji discuss something of that kind. So gimbe giwuondore wuonda to pok gidonjo kocha. Adiri mar wach. So ng'ato koro kaka Ochieng Indah. Indah sani upgrade kata mana kaka githumbe mogoyo, kata kunde mowuotho, kata jo mowuotho go. Koro ka iluongo nying Indah, in minge ka gino benefiti. Ok do wuogo ode no biro go record because ilungo nyinge. Inge ka gino benefiti so long as nitiere respect moro michiwo kacha. In kata kori lungo nyinge. Ielewa. Chal ka bende nyinge ni bende maybe create ni tich. Itiyo maybe tigi meyude. Yeah. Anyalo wacho kamano. Okay. Ma in chutho tinyalo wacho ni gini oseng'eyo sedonjo nene magi tij joge gidhi mbele gi tich. Yeah, gini oseng'eyo. Gima oseng'eyo. Indah ng'eni owuotho gi ji mopogore. And wuoyo gi jo mopogore. So kadango chako ne ka maybe aneno ga ng'ato ne Jack Kadere wuod Thuro. Kodango chako post nodwa manyo Jack Kadere, maybe Jack Kadere luongo nyinge e media. Ok apar kan gima nya make sense. Yes. Okay. To nang'o makoro maybe wanyalo kono wasani nikech chutho to ok onego bed ni ohangla pod chopo kuma pod igoye ji, kuma jomoko pod iyudo ka samoro ng'ato dhi odino ni kata kumoro weche mag Kagundo Road, sijui Kagundo Road season 1, season 2, gik machalo kamago endo. Gin ere gik monyalo timo kata minyalo kono wasani ma maybe pod ne kuma chielo kocha. Gima nya wacho gi an gi sani gi level na
Nitie joma biro kawa ni maybe akia gima wacho. To joma biro kawa na akia gima wacho maybe gin gi yuda ka. Moso nitie nyithindo moko ma nyocha kodonjo ka. Ang' na luonge kamano because kaka gi behave. Ing'eni kopo ni wacho ni nyithindo moko to wan kaka Luo Trending wadai ni wawacha dieri and we want to make it a brand ma ngata mubiro ko oningo ng'ene wan wawache kamano kamane kaka en kopo ni ok owuok ni maber tinyalo biro nikech ka endi is open to everyone mondo mi wa correct. Koro ing'eni wacha mondo mi walos gini, ok ni walose ni waketho kumoro but walose mondo mi wager kata gik makamago kik timre. Matene kat wacho ni ng'ato nyathi to kumanisha ni gik mowache dhoge kato duong' tiki tije lakini gik mowache dhoge nyiso ni nyathi kidhi kama kidho ngas moro ma ji nitiere tim gima joka timo dondruok mang'eny werigo onge faida. Yes, Mia example an ng'eni mostly tinde bende awe kata mana post page na mar Facebook kalure ga achiel ariyo adek en awinjo ko kaera plus adoga linga ne mondo mi focus ane kaka piny ringo mondo akwanye gi kanyo. Koro weche to ng'eny media kendo kaka ng'ato loso samoro owadu moro kata watni moro kata jathum wadu moro koro ng'eni imako penjo kare ng'ani wachang'o. Once isebedo public figure we appear media mang'eny we bishana gi ji we ng'ama loso kuomi ne olos kuomi sama oloso kuomi remember ni bende omedo ji medo ng'eyi obishana gi ji in just work hard. Ng'eni itemo luoro kuonde moko to wan ng'eni wapenja wago agoga e wiye nikech kaka nisebiro ting'e maber ni dwa wuoyo kado kidwa wuoyo to kibi. Koro achiel nitiere sane gima yuarruok madhi mbele kae chendo ma kaka Talanta oketo ko nowacho kae chendo ni nitie kaka be chik koro nyalo donje ne joma wuoya e wigi iwinjo nowacho kae chendo ma bende nitie live moro ma negi donje kae chendo ma negi timo twak ahinya ne maybe jok moko mosebedo ka wuoyo e wigi achiel ariyo adek kaka Talanta oyuagore kae chendo kaka ji nowacho ni ne en gi mkufi apani mano be gimo chako bet malet ne ahinya kanyo no endo. In kaka in ere kumwa nyalo keto e gini wanyalo wacho ni joge ni right koso oningo kon gini ma part and parcel of entertainment industry. Kaka nase wach nada na nuoni because Donge nyasaye mwala moni tokni Monde yuda Damandiv kod Densi Wood nyako chien kaka skiza tune mari D-Star apura achiel star ochiko aria boro hash Anala mo nyasaye no gwedha gi nyara dak Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Pero kamano nyakwara moge ne pod wan e break kacha chaendo kaka ineno kaendi pod wan gi Awol Tinga ma bende osekono wa kacha chaendo gimotimo iwinjo ni ower to bende ogoyo banjo be kanyo no endo. Gisani ne pod wawacho weche moko kacha chaendo to weche to sani ng'eny mbui kaka inyalo neno kaka nakoni chien kanyo no endo. Wachak gi tho mar Sheila. Weche to ng'eny kaka nasekoni ni Owangla upgrade jothum upgrade koro joma poko upgrade gina maybe gin gi pressure ndogo igi wang' mang'eny kuwinjo ng'ato maybe yodhe gi nyinge kidogo ye wang' ma penjanga aneg ng'ani koso ok tim kamano ji ok daga kamano in tiji kumanisha ni tich mitimo maber yomino jogi luwi koro gimanyo mana maybe rachi ni moko sama monde correct yelewa koro in kama gi otimore manwar titiji yes. Okay, sami kono jogi ne o titije in sani koponi winjo maybe ng'ato wacho kata ni ati miyo moro keti dandora
ma yudo ka en discussion ma TikTok opong, tap the screen, share the live. Google ni oketo gi dayo moro dandora. Inyalo kawe nango ni bas. Ma koro jogi losa. Gik an ok anyal kawe marach sababu kaka nasekoni ni gima industry mantiere gisani upgrade oseidho ngas machielo. Koro bro chuna ningech mondo mi jogi ng'eya ni maybe oweka oro keta maber kumanisha ni nitie kaka nyota nosechako ng'a tie kambe ndabiro yelewa. Okay, nitie joma be oket gi mon to kwachi. Okay. Ging'eny yelewa. Koro samoro kitambene ka gichop kama koro ging'e ma ginyalo wacho ma gin go gadieri. Ngiso ni nitie kaka nyota nosechako tiyo limbo. Koro kagora kodgi. Yes. Gima miyo ging'era koro amedo time zaidi. Then wan kaka jo media waero ga wuoyo gik moko mondo mi wang'iyo kuonde maricho mondo mi kik ginuore. Sani nwawuoyo e tho mar Sheila Bambu. Jomoko kwedo kabisa lang kaka Talanta mowacho ni no, you need not to troll. Kia ng'ama tho kia otimore nade. In kaka Awuol de wach ni onego bed ni gigi kik wawuoye kose support ni wawuoye. Wambe samoro wanyalo kier kaka dhano. Kier en gima nitie. To kikier wacho gani kizungu cha nasomo chon lakini datigo kizungu moro kanyo. Ni somo di. Na this school matin. So gima timore to en gima ni ndiko. To thoni kako nyalo biro kinyal ng'eyo. Yelewa. Kasa ni atho ya jali. To gini ni wache media pile. Kumanisha ni maybe na thoka arimbo kamer. Ora tho kago simba moro. To jomoko bendo na kago simu to a lose control yelewa. Awe gari onega. Heyo moro moko dhikari, understand? Gini ni wache. Sami wache te wache mondo joma winji. Mondo o learn a lesson from there. You understand? To kiwache ni wache maybe ni omit ni. Iwache mondo item kele malach mondo ji oyud puonjruok from there. Koro kata tho ma ojuko Sheila. An Sheila ng'eyo. Yelewa. To kang'e okang'e beyond ni koro anyalo dhi kata ode. Ang'eya ni en promoter kata en ng'ato mamiyo ji show. Vitu kama hizo. Yelewa. To tho moyude en tho malit. Plus nen gi nyithinde en gi joma notegemea. Gini kata kuwache kata ka ugo koko kata kutimo ang'o. Tema at your best. Ang na wach kamano sababu sami wachi nitie joma yudo puonjo from there. Ng'ato nyalo lokore ko ne kata ka en chode abro chako limit kaka timo nade kata kaka chodo ka en weche mag mer abro temo limit kata kaka timo nade kaka mer. Kamano. Koro generally in inyalo wachi ang'o e tho mar Sheila nikech ayudo ka in jaka kor ing'e na pane pengo mondo mi kik apenji penjone. To kiwacho ni wanyalo wache to in bende wamiye microphone mondo ichwade achiel ariyo adek iwache kaka maybe iwinje kaka inene to gi kaka otimore gik moko machalo kama gimoro moro minyalo wacho e tho mar Sheila. Sheila otho manyalo wacho ni rach. Kaka wacho ni ng'ene otho to we joge, owe nyithinde. Samoro mane ok kata ne ndikone. Samoro mana gima obedo forced. Yeah, you understand? Wadhano wanyalo kier, yelewa. Tikia kame kier go to since singe kama kori kier go. Maybe nyange kaka koro en late. Samoro kaka en koro ng'e ka en late ose nindo onge. But koro wanu mwadong. We learn from there. Yeah, we learn from there. Yes. Koro etho nene endi ini support kon mane like jomoko no chungi Jack Bambu, jomoko be chungi Sheila. In this case because we have two parties that involved and gimodhi alanda makoro ng'ato wite ngimane. Adwa na wacha adier. Adier madwa na wache ni adwa ni mondo iwinja maber. Kiko beda adier mangi jilawi bang interview. Ano kilunga na Waltinga. Jenga ok bi change. Okay. So jogi Jack rach to Sheila bende rach. Ninge chango.
Warangene begini kosebire media to nyaka biro chuni wuoyi makatini mana wuodo pastor kaka an wuodo madhani. You understand? Gige ototing'o weche mang'eny mar ot ok diwachi. Kwanza kata kaka odi kaka udondu ng'ene ng'ama nyang'e onge. But kosebiro nyaka media to kibedo piny kama iwakon to gindo bene shida no wakanya issue hukum Sheila koso hukum Jack. And from an kata kaka ng'e joge. Obvious ing'eyo ni Jack mwenga mamuol. Jack en ga ng'at moro mamuol. En kata kedo kama obede olenga. Yes. Leo. To joma mine wage. Ng'ama dhako en ng'ama Satan uloso go every now and then. Ng'ama dhako obedo ka sani. Otedo kanyo konyiero kidogo winjo ko wero wende moko mag tho. Kifo. Ikeno paro kodi ang'elewa. Koro joge ne oseketgi kamano. Koro daki blame ng'ato lakini ka to ok danga judge ni Jack rach or Sheila rach. Ka giricho to giricho gite. Ningech onge kamo yieni mondi neki. Awayo ko jogore gi lak timre nade iwerigo. Yeah. To bende kata ka tek nade kata ka chodo hidhi manade dak chop mitim ne ng'ato gimore wang'e to I expect mondo ling. Gimoro amora can happen. Yeah. Nekora mo kaka winjo kanyo no endo porwan ka endi iluongo ni Awol Tinga. Awol Niang Loth, Awol wuoda wendo. Awol gisani ni endi imbende ng'ama goyo thum kechi ni ajawa. En msani mane mitambua makori wacho ni Germany bwana Germany to kawe. Ki wacho ni kawe to kawe in terms of Don kingship masani wuoye jatelo gimateno weduoye gigi. Aparo ni joma lando wach king gi queen gi makia. Ingech thum ka eri onge ng'ato ni queen onge ng'ato ni king. Leo. Bana jiwer ka eri. Jiwer ma ng'at samoro mung'e ni duong' no. Ung'ere ang'eya kupitia ni ujanja wake and nyota ni maybe nga ose nga. Leo. Jiwer okoka. Koro so far kidwa ng'eyo kata kidwa ng'e jathum de kamugoche. Compare gimowero live to gi gimogo CD. Leo. Compare the two. Plus ng'ane kaka handle kata mana fan kata kaka handle jotuke kata kaka jotuke pitch ni stage bro ng'ise ni manga manade. Koro from there king'ama riek tibro ng'eyo pogo jigi jo. Weche moko ne kia ng'ane king kia mago wawere guru. Issue mar Nikita and Love gi Wuod Phoebe. Nikita chato ningumia. No! Iwachone? Nikita to ningumia. To kadwa na wuoyi matin. Kungilingalinga ning'e introduction no is very by the way introduction no is very that is a key. Iwachone dwa Nikita. To Nikita kabedo go akosango. Nikita ningumia meya. Nikita kiwatch gini sacha kache longa na Awol Tinga. Dong Nikita ni chi Wuod Phoebe. Negiso nyomre. Dong ne chon ok sani. Dong sani tinga Wuod Phoebe date. Koso. Dong macha bwana. Miauru Nikita. Final. Wawe weche mang'eny. Miauru Nikita. Mondo wapoguru jigi jo. Apenji. Ok diwach kata ni ati jogi olos dak. Nikita tera wendo Sako Migori. No, in serious kosi wa alo bwana. Ngeni ya bwana jineno gini. Tudonga uwe mbele kamera. Ang'o Nikita. Final. Yeah. Bwana. No, we akonjo pinje ne bwana ngata machiki ni Nikita. Awol Tinga dware. Gimia Nikita final. Ni wacho ni kiwuoyi matena ing'eyo nitie gik moko ma ji milorego lagi machalo kaka Goldie kiyudo to pod imbesori kode
Miyauru Nikita. No. Iwalo go Miyauru Nikita. Manyiso ni e gigi motimore ni endi nyaka kaka ne ji kaka ne i explain gik motimore ni ino kinya golo reason ni chiuma ni miya Nikita. Ngeni mai makoro umbe no rach go nikech ok ingi kata kuma problem mar ng'ato wuoke. Ini neno mana chance. Kitera na kunyo mari. Onge problem manosebedo solve media. Ka in gi issue gi chiegi di ulose ot. Okay, kaka media bro solve gigi. Omi aneno ni amago walo tugo mang'eny manono gi waste of time. Miyauru Nikita. Awole gani seketho interview ni. Iseketho interview ni koro ji dhi winjo ni ati Awole makoro dwa kawo Nikita. Miyauru Nikita. Kaka jaodi. In miyauru Nikita. Odong' koro wabro wache bedroom. Bwana bigeri ji neno gini. Donga an sure, donga ng'e ni ji neno gi. Emo miya wacho ni gimiya Nikita. Ng'ata ng'ata gi machiegni gi Nikita. Gimiya Nikita. Awolo wuok oko. Ang'o miyo ineno ni Nikita can be your option? Ingeni like kata sani koponi wacho ni ati adwa ni mondo jo LTN otim na interview. Yeah? Nitiere options moko ma maybe nene LTN wacho ni en kama iwacha dieri ikete kaka en gimoro machalo kamano. So mondo mikik gin wawacha for the sake nyaka be ni nitie gik moko ma maybe ineno kokalo maybe qualities moko miseneno kuom Nikita or maybe nitie kaka idwa revenge kumoro. Nikita mokwongo en a brand. Leo. Nikita love, yes. So Nikita mokwongo en a brand. Koro koka dana lose mang'eny. Adwa ni ka se yude to waburo biro kata kode live. En Kenya sani ro koso. Ginene chalne to kange malera ahinya. But angene koneno gini to nyalo kone achiel ariyo. Koro from there kose loso kose yudre then obiro duoge media. Okay. Manyiso ni koro warit update mabende idhi miwa kae chendo gi Awol koponi ati giromo gi Nikita to wanyalo yudo gine kanyo no endo. Ok ipar ni koponi uyude to maybe maru pod nyalo timore mana kama imbe pod wabro neni kibiro live chako wacho weche moko achiel ariyo. Emo na wacho ni onego bed ni ji pogo ji gi jo. Gigo gin gik moko mopogre. Ana wuoda wendo kucho. Leo. Samoro ji wuota wendo or ji wuot Migori mage timo gi ma jokocha timo maybe opogre. You understand? Okay. Yeah. Gisani kaka kori ngama venture into music. Oselosi kosipango hivi karibuni. Loso nade? Bwana. Loso ina mane. Kiwo ingene kidwa nyaka ibet kore specific gi gimi wacho. Loso as in loso nade. Loso iwacho ni loso jathum, like jathum nyaka manyne otamba moro, ring ne moro, pige moro. Man to kenda aonge go gi news. Aonge gi news kanyo. Aonge gi sei. Kanitie, taburu chako duga ka. Ingama ng'ata ndinga musipna. Aburu ngisi no mari. Selosa biane. Mondo wago mbakani. Aonge gi news news iloso ji. Iloso jongoma. To karade ko manade. Nikita in kure. Odhi olosa kiloso ji. Iloso ji. Igori karise deko. Manu gimikiaga. Bana karasa yora drum ne kama nango ya waiga gite. Deko ruselosi. Bana seko tum. Wasegoe baba. Wasegoe. Yeah. En ang'o mamiyo Awol kawuoni golo thum kendo ji miele to bang' ndalo moko iwinjo ka jok manyocha miele ke mochako lando ka kirumo. En ga adier ni jathum rumo koso magi mana pang'ang'a ma maybe jok moko dwarie mawacho oko.
Jathum ok rumo to mana motho. Kaka sani our queen ok nyal wer. Kiromo gi Lady Morin mani romo gi Ghost. Mana ng'ene ng'amo rumo but mapod ngima. Nitiere gimiluongo ni dok chien kata wala. Iyudo ka samoro kauno ng'ane nigi stall maduong'. Kendo kiny kichaki duogo iyudo ka uso mana avocado 3. Mago challenges mantiere. Yes. Joma ok understand kata joma kia mawacho ni ng'ato rumo. Onge ga. Talent rumo mana kitho. Yes. Okay. But dong gineno ka nitie kata ka ng'ato pango show tiyudo ka crowd to nitie kako dok piny. Ok makoni. Challenges nitiere matimre. Alafu gidok piny. En ga gima nitie. Koro kuom ng'ama maybe gino owende. To dhi chako shout talk. Ng'ane tinde rumo. Jok mane miye pesa ka tinde onge. Mano ng'ato makia. And pile. A business mikia run. Moke nyal run. Obvious ibro ga lose marach kuiusu. Nikech kia. Like sani ka adwa lose wach jo apiko. Ingeni akia. Yeleo. Anyalo mana rach gi. Kata mana kaka girwako jakede moko ma maybe samoro ok ler matin. Yeleo. But akia kata mana benefit and everything ma giyudo kacha. Yeleo. Kata gik ma go through maybe anakia. Yeah. Koro mana kaka bedo ga. Yeah. Okay. Kasto iwacho ni generally un kaka jothum nyaka bed ni umer tutiyo gi gik moko ma mero ji giendi. In ka wadonje gik ma mero ji gi kwa chako gi iro kata makecha ndiwo giendi. In itiyo gi mane, ing'eni gimomiyo penji kamano nikech maybe ng'ato nyalo gombo chieng' moro dhi gole kumoro to at least ong'eyo ni ng'ane tutiyo gi iro kata ng'ane tutiyo gi makecha. E weche mag math koso donge? Weche mag math ana modho ga mana pi. Mabende ji mang'eny ong'eyo. To jomoromo koda kawuono. Wach maybe wacho na wall mer. Ora madho njaga kiango vitu kama hizo. Poka wa test kata kakede chal nade. An mokwongo aluro mer ok anyal mer. Kaka nochuya kopona chaka medo gi mer. An ok amer ga. Kata nying kong'e makia. Nitiere one time mano to nokona chon to natemo manyi kanyo to nilenga dhoni nokakoni na manyengo nakoni adwani obede gi talk show moro matin kanyo to ni temo lengo kabisa. There was one time minitero band maro Okoth Jarapogi ka police. Modhi omak drums. Angeni kata yini kena ngiki. Ineno mari. Mago gin gik mana mol matimre. And gima notimre ok en kata ka kutero ng'ato ka police kuteriana kwa police go. Gina weche manodhi viral yelewa. Ng'ato maybe sani dongo samoro wagore donge. To kwa wuok kacha to idhi ka police. To ng'ama dhi trend wacho ni awol oro Mario goya wall ma wall otero hospital to Mario to omaki. Koro dhi kamano. Yeah, to nok en kamano. Okoth himself. Okoth mokwongo adwa kata ni kadanya yudo obed gi uwezo. Anyalo kata mana gero ne ot moro amora monyalo dwaro. Kata nyang'iewo ne gari moro monyalo dwaro. Nikech Okoth mokwongo aluonge ni father, to moko aluonge ni mdosi. An gi reasons ga. Okoth omiya bedo dhano. Nikech nomiya platform. Yes. Adiri nyaka wacha kama kadwa kethre kata kama shida nitie bende nyaka watemre nyaka wawache. To pile kama ji tiye achiel adek bende nyaka bedi because okonyola kodi donge. We work chalre. Kamano. Okay. Yes. To koro ng'amo goli oko titero e jela ya poluka police me mak gigene. Onge ok noken kamano. Itero drum ka police wacho ni gichula kure kikao. Noken kamano. Bwana wolu bwana. Noken kamano. Noken kamano.
Apara joma noketo gine media kata joma ne loso ema noloso mana gine ng'eni bende Okoth nosebedo a brand koro bende akoniga ni gama brand lwenje mang'eny goega yalewo ng'ato luoro gi kocha to kwepo gi kocha jomoko bende temo biro gi koni. Are you looking to transform your house into a work of art? Look no further than Wandos Interior, your one-stop solution for exquisite house interior designs. From stunning curtain designs to captivating interior and exterior designs, we bring your vision to life. For more information and consultation, call us on 0745056954. Remember, your dream home is just a call away. This message is proudly sponsored by LTN, Luo Trending Nation, your go-to platform for the latest news and trends. Mondo yud lamo jonyuolwa kod kaka talanta kaka skiza tune mari. D-Star, apora uchiel nono star, ang'wen achiel auchiel hash. Sipeno luongwa jokoko ediro tiendo. Anelamo mama nae mokonya. Oteni, usini kod LTN, Luo Trending Nation. Mogi. Koro ni wacho kae chendo ni kopo ni Okoth ni kode gi wach to gochoni. An kopo ni jarapok ni koda gi wach obro gochona. Kan kode gi wach kata kan tika kadwaro abro kole. Kumanesha ni waelewana and wang'eyo gima life en. Koro weche moko ma liekore on ma ji wachogo. Gisani endi anyalo kwani ni in one of the luckiest people nikech nitie jok moko ma really struggling, jok moko machalo kako mari gini wan kanwa bire industry to koro kata ng'ama iwacho ni yadala uonge ma jomo inyalo mana makuri gi jok ma chuny gi ler miyude fail machala loji panoran ma besa moro kiai but into koro wanyalo wacho ni you are lucky nikech kwa neno kaecho Okoth Jarapogi mano jagweng'u Kofi Makadori mano jagweng'u kaka talanta machendo ne mano jagweng'u Amiso kaka talanta chendo nade yeno chendo tiende ni wende ne chendo dongine ko ng'ato nyalo wacho ni mari chendo sana tiende ni like mako kumoro something of that kind okan kata laki kata maybe kaka iparo mari thum ka mondo mi bed dhano mari tagri baba ka ineno kaka kosa ne andiso nyasada moro ma white ne ng'ato kia kama wuokie onyane na ge wang screen kanto chak jaja ni winjo maber maybe nitie kaka nitie winjo ti winjo kendi pong waja ne poka paki but winjo maber usipna okada pandi bana thum wuon thumo dhigi kidogo jo matho biro media to wacha jathumo ikia ng'amiloso kuome kata ikia gimiloso kuome thumo tingo secret mang'eny to dhigi kabisa koro kidwa loso kuom thum kata kuom jathum maybe mana ko ori gi Nyasaye lakini ka ine dhano ma wang'e onge giming'eyo bana mondo mi ana beda wall tinga baba thagora anindo nyaka gunia wachamo chiemo didi samoro en chai gi mandas kata di kata chiel koro ujanja wake mabro goli oko most joma ne wachako godo tindo kanen gi jomoko nodok dala jomoko nodhi biashara mamoko kaka ngware and everything but an maintain omiyo pod an ka and gima nyalo wacho gi sani nagone Nyasaye erokamano kuom atua kata step mose goyo kata mose oseketae to pod amedo mana kwayo oganda mondo gimeda chung' koda onge gima biro mayot yes bende onge ng'ama nonyuol kong'eyo samoro nyadhi YouTube to wacho koro nyathini wera ang'o awinjo ka giluongo ga na nyithindo kata jomu uneno kumielo sani go ne gichako ne kaonge bidii mane magitimo kata mekgi samo bende koro ng'amo gionge you understand but an support kende madwaro mane gima lak
support kende gima dwaro mane gima lak maka piny mae kata mana county mae ni ginyalo bedo jomoko ma supportive, then anyalo bedo ng'at moro ma aparo ne ber, anyalo present county na maber. Adwa natie kae chendo gi wach ni Keta Love ma bende ne wacho kacha ne dwaro koro ing'eni nyaka wang'e ni gini is it a serious thing mondo wanyalo kata mana ng'ama neno ka nyalo share link ni ne Nikita koso you are just making it on a light note? Nikita an go serious sababu kidwa ng'eni an kode serious an gi wer mani studio nyaka no mwatimne video maber. From there akosetimne video maber plus wuodh no te safari no te bro ngiso ni an serious about it. Kori wacho ni thum ni studio ma adwa na lost Nikita maber. Thum Love mopoto maber mwatimne video. Before atim video bro chaka doge gym na we kidogo bro bedo mukuot. Ikori dhibero Mondays Nikita kamochope chalma ng'ato se sande gi era somehow. Koro dwaro ng'at moro machalo kaka an mabolore mong'e weche mag mapenzi gi maber madekeza mtu, you understand? Yeah. Koro kochopo ka kobiro ka to bro yude full. Mano ng'amono tugo gi era no ing'eni okawinji Nikita wuon ong'eyo kama ero se sande go. Elewa. Ome wacho ni kochopo ka to bro yudo mopogore, bro ka koro ber zaidi mobro regre tem kata no ochak gini ochon makata no yuda chon. You understand? Yes, koro Nikita karibu home, karibu nyumbani. Dabe grabe bara ira igeri Nikita no se nyomdo koro idwoko dhiang' kosedwa timo na. No nyome dhok adi. Nikita no nyom dhok adi. To ka dhok ema no nyome, ka no nyome dhok adek, abro medo wi dhok adek go kata dhok 4 mondo gibed dhok 7. Koro ibro ng'eni to ere mar ng'ama dhoge ng'eny. Koka man to kaw dhok ka odwoki ta nyome dhoga. Ngech wan gi dhok opong'o kul dala. Dhok mamek adhi agonya dhiang' opong' kacha iluongo ne Raila tadhi agonyo dhiang' to adhi nyumo dhako. Ting'eni king'iyo level mar Nikita gin oingi gi level yani mar commercial pesa, nikech ing'eni kata king'iyo thong mana mar Nikita kende idhi yudo ka en gimoro dollars modhaw $300 iwinjo, $400 $500 iwinjo. Ok awachi ni ionge gi dao, but koro kwa ng'iyo financial status to de yud ka Nikita oingi go modhaw tidwaro ni wuoyi monego bed ne pidho dhako koso mato koro wuok ne dwa ni Nikita kawi kech mato koro kidhi kawo Nikita dhi kawi. Omari king'iya mos dongeno ka ng'ama dichuo koso kina ka ng'ama dichuo ng'eng'ya mos ng'e kata yo kaita kanyo eno ka ng'ama dichuo kumanesha ni kitamba bie media ma wach ni meuru Nikita kumanesha ni adwa kawe gi gimoro amora mare to pile wacho ga ne ot jok nya bedo marom samoro kawuono dhake mango to kindi chwe e mango koro kaka an ng'amo ang'e tugo game ni gira shida onge koro kwa bolane okobilanda lony na jopiny mago wangiso fuo ok ni gimoro amora wakele media pana. Ting'eni yin ka koro gini odhi otimore ma uchwanyoru kata imbe o heartbreak kendo in ere best way ma koro ibiro timego nikech mbui to nisewacho ni ok ikende. Nikita ka yudo to konyal heartbreaker bende kata mana chance moboyo ni oparo ni odwa heartbreaker no kapar konya yudo sababu kit kaka bro kete busy plus gi kaka ng'eyo okonyal heartbreaker. Mano mchezo maonge ngech kayudo koro ng'ama chelo man go bende koro onge. An gi Nikita awol tinga Nikita Love. Awol tinga then Nikita Love. Weche rumo.
Sani piny orumo onge gima ji lawo mang'eny. Her wadu to wadu heri. Ji oherre. Awol Tinga. Nikita Love. Uru bedo gi wasi mang'eny. No interview ni tieko ka microphone ni kon jiga mai kuma gi yudi to gi wach bodo bwana. Ile ko na bi kamera bwana. Interview ni tieko. Bedi chuny kamera. Yo kanyanam. Mokwongo agonu nu erokamano kuom bedo kodwa nyaka ne wachaki makoro watieko. An iluonga ni Awol Tinga, then Awuod Awendo. Ayudora e platforms mag mbui go tetete. E Facebook Awol Tinga, e Instagram Awol Tinga, e TikTok bende Awol Tinga. Ayudora kamoro YouTube bende kisearch Awol Tinga ibiro yuda. Koro adwa ni umiya support. Gima dakwau kata ma dumiya mopogore gi support onge. Support kende madwaro kuomu kaka fans magwa, kaka usebedo kuchunga kodwa. An bende chunge uru koda. Akwaya. Chunge uru koda. Nyocha golo thumbe moko ariyo kanyo kidhi YouTube. Search Ngima Dhano by Awol Tinga. Thum machielo bende iluongo ni Nyajoimbo by Awol Tinga. Gin mana ariyo kende lakini moko ni studio pod wakelo gi maber. Pod waundo gik manyien. Wabiro biro gi video. Mar Nikita Love bende biro kanyo gi video. Ero uru kamano. To med mana support wa uru. Agolo ni erokamano. Monde yudo paroga nyasuba kod Elisha Tutu kaka skiza tune mari. D-Star, apura chela Star, ochiko aria dek hash. Samoro temo gona sim, mama temo gona sim. Oteni, usemi kod LTN, Luo Trending Nation. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Monde yudo sana sira kod Beryl Gordons kaka skiza tune mari. D-Star, apura chela Rio Star, abirio abura ngwen hash. Oteni, usemi kod LTN, Luo Trending Nation.